Ako gi jatend piny William Ruto. Samoro denyo biro bang'e ok ang'eyo en mang' nowachi. Samoro biro bang'e. Obuya bende nochake godo. To gima notimore e kore momiyo ni tito ng'wech. Ok ang'eyo. Machiegni ratil ma kawuono. Erokamano wadwa Bati. Mokwongo akawo thuolo ni loya to lo jogo e koma johera magwa duto. Mondo atim mos kaluwore gi nindo mar migosi Dalmas Otieno Anyango. Ne en wuod luo mane wageno kendo kaluwore gi dongruok gi paro maliw mane osebedogo. Watimo mos ne jo Kenya duto, jorongo, jokangeso. An mokwongo en ora nikech nyamera matine odwa otedo dalagi. Miyo nyaminwa Masi atimo mos ahinya kaluwore kod tho motimore dalau ei Kangeso. Ipenja penjo ma very important. Namba achiel adwa lero ni kura mar 2022 anago kura ni migosi Raila Odinga nikech ne wageno ni mane bunde wa modong' mogik mane wageno ni wanyalo lisasi manodong' mane warito kendo nagone kura ka geno dhi bedo president. For the first time Ondiek kawuono iyango ni nigo kura ni Raila Odinga. Pok ni wacho gini ratil mo osebedo godo chakre na chakre. Kura ma 2022 nagocho ni migosi Raila Odinga Okay. Kako oganda kendo ne wageno ni dhi bedo ker. Bang' mano aparo na nyiso gimomiyo nadhi ariwora gi William Ruto. An ariwora gi William Ruto ok nikech ni nahere as a president but nahero the fact ni no kao owadwa miluongo Dr. Raymond Omolo idala ma Kibiri Ward moketo PS mar interior kendo no wacho ni fine ko ng'at mosegeno ni onyalo tiyo kodwa kendo onyalo tiyo go ganda ma joluo wan wadhi riwe lwedo en mane mano wacho ni wakawo ganda mondo wakel gi but sirikal nikech wasebedo kwa bakidi oko to ok wabtende ka gi sirikal mane momiyo wan gi Kennedy Obuya kendo amor ni wan kod etwaka ku analyze 3 years ne wakwayo jowa ni mondo wayie wabeduru machiegni gi sirikal wawere gi maro denji ni mani bae kidi gi sufria e wicha kendo mane momiyo ineno ka ne wabunge moko nodhi e bunge nodhi e state house mane giwuoyo gi president mane wabedo gi meetings mane wabedo gi stakeholders meetings in different places Serena Hotel and many of them mano miyo Eliud Owalo kaachiel kod Raymond Omolo no lead jowa into tiyo gi president William Ruto. Bang' mano ne wabedo mwapango chenro mag dongruok kendo adwa wacho ni kwa analyze 3 years wadhi winjore go Buya kendo idhi neno ko Buya bende wacho mna mawachogi ni William Ruto nowuok oko mar tiyo ne oganda mar joluo emomiyo ratil manyocho kalo nako ni William Ruto already nosechako moro joluo kata ka jowa moko gine pok oriwore kode. Kuom mano an adwa wacho ni William Ruto no demonstrate dwaro mare mar tiyo n'oganda wa kendo tiyo gi jothurwa omiyo wan ne waamua mar wuotho kode ahinya ngimomiyo nariwora kode bendi kimedo matin en ni ana believe ni winjo wabed gi demokrasia Nyanza mondo wabed gi chama mopogore en mane momiyo ka sama ODM osekethore kako kethore kawaida to wan ne wadwaro mondo wabed gi alternative party machielo mokoponia ODM okomiyo leadership mwadwaro kata ok nominate the correct people to jowanya yudo thuolo be mondo giyier ji nikech wayudo gania pile ka ODM lose nominate ng'ato to chalo gima in already oseyieri koro miyo mane atemo democratize ana wacho ni mane manomiyo chako form PDP wan go kotho bado kendo mane momiyo na yieri ora gi UDA mondo mine wager piny luo mondo wabed gi party mopogore to sani endika koro ne gidhi gibedo mar manywandani ana wacho ni chenro mara mar democratizing Nyanza podhi manyime emomiyo kawuono iluonga ni jakom mar Progress Plus Alliance Party nikech akelo party machielo nikech UDA to serwere gi ODM Obuya go gi Salim Mang' no wach dok achiel kae Mang' no pogre kod but about William Ruto anya ng'iyo jokanyana ma wacho ni William Ruto kaka president oseyie mar gero thurwa kendo miyo every stage anya bedo ni an gi party na ODM nigi party gi Obuya nigi UDA ne but the truth is William Ruto is a president makawa ng'iyo the track record mare especially in our region monagiwa kichako Bondo kidhi kichako Siaya midhi Kisumu midonjo Homa Bay midonjo Migori to lembe nenore ang'ienga manyiso ni en president ma iga dek gi to jothurwa to segero maloka ko segero kuonde moko nikech king'iyo kata record mar visits mage mosebedo godo Nyanza wa osebedo mang'eny mogik magara juma mnyo tieko no athuro kuom mano higni adek ma William Ruto abro wacho ni wasebedo gi development kendo anyalo kwano gi gi nengo gi bergi gi kuonde ma gintie e piny luo mangima ibro wacho mago kaka wamedo dhi nyime